Luo kitwa gi timbewa, Jaluo nogongero ni atonga mayot emiyombo godo koth. Ma emomiyo wakelo ni kacha Chuny Onagi TV Adundo Jaluo. Wakelo chenro machalo kaka Duond Onagi, ma en chenro ma yango gigo mosebedo kamulo ngima dhano, weche masako ita, gino mabende mulo adundo Jaluo. Onagi kod ohala ma en chenro makelo kacha jogo mabende osebedo katimo ohala e bombe mopogore opogore kaka Kisumu, Migori, Siaya, Homa Bay, kaachiel kod bombe mamoko ka gigo kodwa mbaka kendo gitimo lero ni to en yo mane maber kata yo mane makare mwanyalo timo godo ohala mondo wan kaka Onagi watim kendo wabed kaachiel kod lony maber e timo ohala. Wan gi chenro mar aguch siasa mokolo kata chakre chieng' wuok tich nyaka tich abich saa 11 nyaka saa 12. Ma en chenro mokolo kacha jotelo, jo siasa kendo watu wakodgi kanyisi wani to ang'o gima gisetimo ne oganda, ere kaka gise mulo ngima dhano, to en ang'o mabende de gigomb timo ne oganda. Ma yudore mana e Chuny Onagi TV Adundo Jaluo.